Mokwongo wach ni sirikal timo makoro nego bed ni nyicha gisetimo maber moloyo. To gitimo kaka ineno ka CS Migos Ogamba wacho. To adieri nego wachak gi ler moko mondo mi okonywa e kit weche mag somo sana mar transition. Nikech Migos onego konywa mondo jopuonjwa obed gi yot mar mondo mi girwak nyithindo mondo mi nyithindo dhi mbele gi somo. Ma kata wawacho sani ni nitiere atamalo chiegni 10 ma pod ni oko mago nyithindo mang'eny sana. Kata nyathi achiel mani oko ma oko dhi skul mano nyathi mago nyithindo mang'eny. Just one of them is one too many. Koro kata mochako tabro wacho ni CS Migos onego konywa mondo jopiny bende obed kode kanyachiel. Kata onego wuo gi jopuonj e yor mar ratiro kendo adieri makende. CS nyicha ok opango ne jowa mag grade 10 maber. Omiyo ineno ka extension ni gisetimo chiegni didek ma koro ema dhi tieke mar 4. To kata gitimo na extension ni hapa ni nyicha wasewacho koni kamora mora ma nyathi pod nitie oko nyaka kele mondo mi odonji. Koni extension to oketa gino koyawre kata nyaka higa rum nikech nyithindwa gi eki onego bed ni miyogi thuolo mondo mi gidonji. Nyalo yudo kata nitie achiel 2 moko ma samoro ni ute mag thieth. Koro kikoni ni idhi ng'ade oko nikech ang'o kanyo onego bed ni en mind mare section 29 mar Basic Education Act miye thuolo miye responsibility ni tich ne maduong' en ng'iyo ni nyithindo duto ni e sikul kendo yudo somo motegno. Koro miyo en to tema gi mechanisms te minyalo mondo nyithindo dhi skul. Mar 2 wach mar ni pesa na waseoro koro dhi uru no. Onego bed owacho adieri. Pesa no seor bilion 44. Bilion 26 ochulo gope mane sikunde ne godo higa mokalo. Gidong gi bilion zadi. Kudong bilion 18. Pesa ma ok nyal konyo sikunde gi duto te. To kuom mano seche mane igolo pesa ni Migos CS ong'e maber ni sikunde imiyo pesa kaluwore gi idadi mag nyithindo mantiere sikul. Pesa manogol noluwore gi idadi mag jo form 3 gi form 4. Matiende ni grade 10 pok ogol pesa gi. Kani ne ogolo to nogolo gi kwan mane nikech ndalo no kata na placement po admission pok ochakore. Omiyo gima odwa ni mondo mi telo mar education e Kenya ka obed go mokwongo en wacha diera kendo konyo jopuonj nikech sani githungo jopuonje. Arabro wuoyo kanyo nikech ang'eni jopuonje hinyore. Heads of institutions gi hinyore. Kato ng'eny gi be ok bi wacho ma nikech samoro kiwacho to inyal thal lembi. Ithalo lembi e yore mang'eny. Antigena wacho nikech onge ng'a biro tharo lemba. I'm a sovereign citizen. Omiyo gima temo wacho japuonj CS maduong' oket jogi e adieri ratiro. Okonwa ni sani kaluwore gi koro nyithindo manosekaw gi. Pesa gi mar grade 10 ni idhi chul karang'o. Otergi kik okonwa ni pesa noseter. Pesa ok ter kapok ong'e ni nyithindo Kenya High okaw nyithindo adi. Kenya skul ma kama okaw nyithindo adi. To kopo ni nitiere manomiyogi ni chakuru gi seed money advance payment. Bende disclose mondo mi okoni mar grade 10 na en kama. Mano wach mar 2. Mar 3. Nyithindo mineno ka moko ng'eny gi na pod yware kon gi kon. Moko noko yiero skunde makoro notergi, moko koro ong'ur. Nikech nyathi oyier obiye ni mondo dhi otim STEM. Skul mane ok oyiero, gin sikunde zaidi ma 3,000 dong, 3,600. Gin sikunde maonge ga gi gik mane dwarore. Nikech king'iyo idwaro mondo mi quality kata gima waluongo ni elimu bora otimre kuro, not bora elimu. Jopuonj nyaka bed jopuonj moromo. To kendo gin jopuonj ma mako subject kata learning areas. CBC luongo gi ni learning areas gote. Mar 2, infrastructure go onego bed ni nitiere
skunde gi nitiere gimomiyo na ok nyithindo gi yierogi. Omiyo kapok owuoyo mang'eny, ong'i ni gigo itimo sani ne waluongo ka ichako higa rapid response mondo mi gik ma orem e skunde gi oketi mondo nyithindo yud yot. Sani gina higni adek kende. Mano be wabo twak e kinde mwadhi mbele ko twak marwa kalore ni wantiere kata koda kaka jotend skunde mopogore opogore osebedo ka chwalo ywak margi ni nitiere kata skunde ma seche moko winjo bed ni chiwo kit somo mano mar aviation. To